Pakru ni kwa Ramungi kamana inyoko mkiti Ramungi TV ka wadonjo saa dek kwa kido ni chindu maro imore weche mose bedo kati more pachoka wantinegi Elizabeth Otieno nyar game kaka jaloko marwa anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandengo panga jonyakachi deno nubija taya nyakuwar guok ochar pesa magi weche manyien mawango. Pesa ya mbolea ilienda wapi? Hawezi vuta na wakuwe escorted free. Gen Z power! Ni kutuumiza, anatuumiza badala ya kutusaidia. Moko kuom jong'anyo risasi mar obila omako kendo monege rakruok manobede bombe mopogore pachoka ka ji mamoko bende oyudo hinyruok. Someone who is carrying her tools of trade. We want to know, was she a goon? Was she breaking into any building? Jafwambo mar Media Max Wanjeri Kariuki obila ochielo gi magina moyudo hinyruok e ng'anyo manotimore boma ma Nakuru. Ni ngumu sana identify kwa sababu washakuwa mifupa. I also take into account the anger and the emotions on the members of the public surrounding this case. Achich ma itudo gi nek mar ji ma okwany ringregi e kar taka ma Kware ochwale doho ka familia buora bende medo manyo anyuolagi. Ngas Elizabeth Otieno nyaru Genya ok nyar game kaka nawacha kwayo ng'uono ochaka ni weche manyien kani rakruok ne obedo matek e kind jong'anyo kod obila e bombe mopogore pachoka kendo nokelo nek mar moko kuom jong'anyo. E buore Nairobi ka ng'at achiel nowito ngimane e wang' apaya ma Kimathi e kinde ma obila ne rakore kod jong'anyo makwedo tend Ker William Ruto. Ywaruok mapek bende nokwako wang' apaya ma Moi Avenue kama ji moya 10 ne oyudo hinyruok mag magina. E rakruok ma kamano obila bende nodiro iro malungo wang' ne jofwambo mag Citizen TV kachiel gi jotuo mane yudo thieth e klinik moro manie bath apaya mar Moi Avenue. Jafwambo maro mar siasa Chris Owino ne ni kanyo. Mae e kaka weche ne chalo e chuny boma maduong' ma Nairobi chakre okinyi nyaka odhiambo. E wang' apaya ma Moi Avenue, Tom Mboya Street kod Kimathi Street ne en chuny lweny e kind rowere kod obila mane okwor kalo e chuny boma maduong' ma Nairobi. Gwandruok makamano ne okawo ngima rawera achiel bang' obila chiele kod magina e wang' apaya ma Kimathi Street kata odoko ni obila osebedo e nyong'ong kuom jumbe 3 mokalo e wi tiyo gi teko mathoth e kinde rakore kod jong'anyo. Mabiro bang' ji mohewa 40 wito ngimagi e pacho kae mangima e kinde ng'anyo ma kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024 kod jatend piny William Ruto. Timbe majendeke mag obila oyangore kuom thuolo machielo bang' obila wito iro malungo wang' e jafwambo marwa mar Citizen TV Emmanuel To e kinde mane ochano lero jopiny chal mar weche e chuny boma. Maen ataro mar chik ma omiyo ute fwambo ratiro matayo tijegi e yo ma ohuyanga. Gi wang' teko, obila bende owito iro malungo wang' e klinik moro e wang' apaya ma Moi Avenue kama joma ne oyudo hinyruok mag magina ne ochwal mar yudo thieth. Rakruok mar obila kod jong'anyo e wang' apaya ma Moi Avenue ne oweyo ji mohewo 10 gi hinyruok mag magina kama e kwan mane owuok kar sa 8 odiochieng'. Mopogore gi chuny boma, arita kwe bende orid e alwora mar od bura mamalo, doho mamalo mogik, apis gavana ma Nairobi kod karomo maduong' mar KICC. E odiochieng' mangima, arita kwe ne ong'aw malo e chuny boma maduong' ma Nairobi kaka okenge marakore kod jong'anyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jafwambo mar Media Max miluongo ni Wanjeri Kariuki dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Valley Hospital mani Nakuru tok obila goye risasi e kinde ng'anyo mane obagi gi jopiny e boma ma Nakuru. Kariuki nogo bunde kane ni chenro mar fwambo weche mag ng'anyo goeko. Komachielo rakruok nomuoch e kind jong'anyo grube 2 mopogore e kaunti ma Kericho. Jafwambo marwa Simprose Okinda miwa ler mar wachni. Maandamano yaliyopaniwa ng'anyo manopangi ni bedo mar kwe boma ma Nakuru kendo manochakore kar saa onyango nolokore ywaruok mapek e kind jong'anyo kod obila e apaya ma Kenyatta Avenue. Jafwambo mar wang' jowi mar Kameme Wanjeri Kariuki en achiel kuom jogo manochiel gi magina kod obila. Gima mako dhoke ni Wanjeri Kariuki norwako lewni moyiedhi mayange kaka jafwambo kendo ne riko chunge bath apaya.
Duol mar MCK kaachiel kod riwruok mar okinde LSK okwedo obila kuom tiyo kod teko mathoth e kinde ng'anyo, gino makoro kelo hinyruok nyaka ne achiel kuom jofwambo. Someone who can be identified, someone who is carrying her tools of trade. We want to know, was she a goon? Was she breaking into any building? If she was, let that building be identified. Was she attacking any other peaceful Kenyan? If she was, let that person be identified. We are going to take this matter seriously. We are going to work closely with the law agencies. It was easy for this officer to identify this journalist, but this particular rogue officer thought it wise to focus his energies on our member, which is something that we really want to condemn. Komachielo ywaruok mapek nomuoche kind jong'anyo tieng' diriyo e kaunti ma Kericho. Kopogore kod jong'anyo mag Gen Z mane ng'anyo mar kwedo telo marach e bwo gavana mar kaunti no, nitiere rowere group machielo maliekore ne or kod tend kaunti no mar rakruok gi jong'anyo. Tukipanga kuulizia gavana ile maneno yenye tunataka tufanyiwe mahitaji zetu kama watu wa Kericho County. Kuna wale wenye wamenunuliwa na tunajua ni nani amenunua nani, na hii watu ni watu wisi wa hapa. Ni watu wenye wametolewa mahali pengine hatujui, na kama alikuwa anakuja kufanya kitu mzuri, mbona wameficha uso zao? Mbona wamevaa mask? Grup achiel mar rowere yango ne gene ng'anyo mamuol mar kwedo telo marach e kaunti no e bwo gavana Eric Mutai. Na tunataka tukuambie gavana, ulituambia hii machine ya chai itatoka. Hiyo ndio swali yetu tulikuwa tunataka kukuambia. Ile machine ulikuwa umesema utatoa, ukatoa. Ulituambia tutakunywa maji kila sehemu, hatujakunywa. Ukamwambia sisi kuna kazi kwa vijana mtaani, mkaenda kukula pesa ya vijana. Sasa sisi kama wanabiashara wa Kericho hii hatuja enjoy serikali yako ya county. Hata wewe unafaa ufute cabinet yako yote waende nyumbani. Tunataka tumwambie county commandant, kama umekosa kufanya kazi ya serikali, mpaka watu wenye hatujui wanatoka wapi ati wanatembea na rungu katikati ya town. Kazi yako kama county commandant ni kazi gani? Kata kamano group machielo sero rowere mang'anyo kagi wacho ne jomok mor gi telo masani oritiero mari 2027. Kama utaki governor, utaki senator ama mbunge wa Kericho County, ungoja wakati wa 2027, wakati wa uchaguzi ndio upinge huyo mtu ambaye umtaki. Watu wanachoma mali ya watu. Sisi tuko hapa tukichunga, tunasaidia leo na maskari. Hata tumeambia askari wakae kando, sisi tuchunge amani. Rowere mag Gen Z osingo biro medo ng'anyo nyaka gavana winji wakgi. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Ng'ata chielo wito ngimane bang' magina make e kinde ng'anyo mapek manobagi e boma ma Kitengela e kaunti ma Kajiado. Rowere go bende nomuomo modonjo nyaka e magawa moro kod kuonde logo mauta mar gichwe gi ketho nyaka mwandu moko. Jafwambo mar Walter Nyambaga lero no wachni. En ng'anyo mapek motwere mokalo ka obila kithni kod rowere mane owuok oko mar kwedo telo magikoni tayo Kenya ka e yo mok ni kare. Ka ema magina omake ng'at achiel kendo wito ngimane kanyo. Ma ne omedo kelo ichwang' kendo rowerego loro apaya ka girakore kod obila. Kwa hivyo tunaweza omba mkubwa wa polisi watu linde kama hii kila siku. Tukitokelezea maandamano tupige tear gas, tusiwawe, tusipigwe risasi. Rowerego omwomore kendo donje magawa moro mar bulo gweno kanyakla kod gwen mowang' miluongo ni Pizza Inn kendo chamo e chiemo mane nitiere. Pizza Inn ukiangalia vizuri wameingia uko ndani wakaiba kila kitu. So hawa watu si watu wa Kitengela, haswa wanatoka mahali zingine. Kata kamano, moko mane ojuki ka yuomo soda mane gigole bakra ne orodhi ka bund tengo kendo tony tho e lwet weg johala. E bath magawano, ente send logo mauta mar Rubis, ma bende rowerego ne odonjo kendo tayo njore, kendo ketho gik moko ka moko, to ne olal miro koda gulu mar muya mag tedo, mag gas. Gino ma meneja mar Rubis bade ma Kitengela Saddam Hussein wacho ni okelo lal moingo milioni 3. Leo walikuja watu wengi kama rende, so walitupiga mawe, sisi tulikuwa hapo. Sasa kutupiga mawe ilibidi sisi tutoroka because there is a lot of force, like 1,000 people wanakujia. So wakaingia kwa ofisi ya hadi wakavunja, wakafanya vile wanafanya. Estimate of loss, ukiangalia hii side yote Rubis hiyo 1 million nasema ni Rubis pekee.
but ukiangalia estimate paka huko chini yote, we are looking at like 3 million because Pizain pia everything. Kwangu wameiba gas. Unaona gas cylinder, gas na loops, ofisi yote huko ndani. Unaona ofisi vile imevunjwa? Huko yote everything. Ocho no serikal mondo med kwan mago bila mathoth. Kaluwore ni duka maduong' mar mwandu mar Eastmart mabende gigeto mar donje kendo lodhe mwandu. Kata bang' medo bila mago fomb kich mane ochopo kod Subaru mamoko 5, rowerego oniano mar chopo e jela ma Kitengela kendo gonyo jojela. Kata kamano, weche obedo mapek kendo gola puth njiri kage ywago tiendagi machama tuoni. Mimi kama Gen Z nimemaliza shule miaka 2 na bado sijaingia kampo. Huyu jamaa hakuna majob. Huyu jamaa amekuwa akitudanganya. Huyu jamaa alitudanganya akiingia pale utapata makazi. Huyu jamaa anafaa anguke nayo. Huyu jamaa hata kama amevuta hao masiezi, tunataka Linturi akuje aeleze pesa ya wananchi imeenda wapi. Nimeapply kazi kila mahali, nimetuma CV, hakuna penye naitwa. Mimi nimesoma nikamaliza form 4, sijaipata kazi, nimehangaika. Ruto hatupai kazi, Ruto must go. Kae kindego, bende gigeto kambi maduong' mar EPZ tok temo donje tesendo bila kod apisi mar chief manege donje ng'anyo mokalo makawuono to ne olwar e lwanda. Magi timore kae counties mamoko mag Masa mar Kenya kaka Karatina to kod Nyeri, kanyakla kod gwenge mag Kiambu bende ng'anyo ne otwere mapek mar sundo sirikal. Kalore kod chal mar demonstration kata ng'anyo mano mosebedo kadhi nyime no kakoro chuno mondo mi obila med mondo mi otem konyo chenro makende mar rido chal mar rite kwe kinde ma oganda osebedo kan ng'ino ng'wech kod obila gi endi ka dwaro ni mondo oyak mwandu mag jopiny. Walter Nyambaga